Niko kete de la inya to nyalo lokore sum. Kapono ni en sukari okete mang'eny del obro lokore sum. Kaena chumbi odi lokore sum, mo odi lokore sum. Wantiere kod kidenye mag chiemo mopogore kaka ndawa, kong'o, okanyalo wacho ni gin chiemo. Mago ko luongo ni non food items, luongo gi substances. Koro chiemo en gimoro amora ma kuom le kata ma e puodho ma ka wachamo to medonwa madili e dendwa. Koro koa kuom le kata kuom cham to koro ok luonge ni chiemo. Koro kaka ndawa, kong'o, asota, gigo tete koro ogine group mar chiemo. Gin group mar non food items. To kata kamano pod gin gi alcohol e igi, pod gin gi sugars e igi. To sugars ma gin godo e gigo luongo gini empty calories. Manyiso ni gima gikonyo godo dendwa onge mak mana mondo gi med kilo kendo mondo gi kel bende gi kel atamalo yudo mondo ji oyud tuo mayot ka uti kod gi e kiwango mamalo. Empty calories. Opongo yi mak mana ni konyo to kokonyi odhi kelo ni chandruok nikech waseng'eyo chandruok mar ratil mamalo thoro kele del. Daktari watiere kod chiemo makare ma bende inyalo bedo ni obera kendo olongo mokalo mak mana nitiere kaka dendi otamore. Kuom ranyisi watiere kod kidienye chiemo kaka chak. Kata kamano nitiere jomoko ma wanyalo wacho ni gin lactose intolerant. Lactose intolerance mane twak wa odiochieng' ma kawuono. Ka ng'ato wacho ni ng'ato en lactose intolerant mane ng'at ma chal nade? Ka wuoyo kuom lactose intolerance kaka wasebedo kwa puonjo Ruth, chak en achiel kuom chiemo mantiere group mlongo ni carbohydrates. Wasebedo kwa puonjo ni nitiere kidienje mopogore, nitiere proteins, carbohydrates, nitiere vitamins gi minerals. Koro carbohydrates en achiel kuom chiemo ma ka wachamo to medonwa teko e del. Koro achiel kuom chiemo momiyo carbohydrates en chak. To chak momiyo carbohydrates ni entiere gi sukari e iye, sukari mlongo ni lactose. Koro lactose no en sukari mantiere i chak, maka dendwa ma oyudo to carbohydrates me iye kanyo no dhi konyowa mondo omed teko. Koro lactose en e group mar carbohydrates mlongo ni simple sugars. Carbohydrates nigi kidienje ariyo, nitiere simple sugars gi complex sugars. Koro simple sugars gi gine ma example kaka chak gin simple sugars ma konyo wa mondo ka del oyudo gi yo mayot to medo teko. Koro chak en achiel kuom mano. Koro jomo wacho ni lactose intolerance ofulo ni sukari mantiere i chakcha ka gi madhe to dendgi onge gimoro mlongo ni enzyme lactase. Enzyme lactase ni ene mo konyo iyude e small intestine. No konyo mondo ka wamadho chak to wayud lactose cha otuge diriyo. Lactose en combination moting'o sukari ariyo. Glucose ni lactose, galactose ni lactose. Kama wamadho chak to dendwa ok dhi tiyo kode kaka lactose. Dendwa dwaro mondo kopogore kaka glucose, opogore kaka galactose. Eka del nyalo kawe mayot kodonje bloodstream mondo konywa. To jok ma lactose intolerance ofulo ni koro kagi madhe to del koro tame mondo opog lactose cha obed galactose gi glucose. Manyiso ni odinore ma del ok nyal access. Koro sama odinore no, lactose intolerance ofulo ni symptoms mabiro kaluwore gi del kotamo del mondo opog lactose into glucose and galactose mondo obed digested. Koro symptoms go group no milongo ni koro ng'ani en lactose intolerant. Elere maber mokalo ageno ni oganda wawinje malongo to kapok wadhi mabor ahinya aneno ka wantiere kod wan gi pichni wan gi picha e studio ka wantiere kod lactose tolerant kod lactose intolerant. Koro manyiso ni sukari chak kapono ni nyalo poge sukari cha nyalo poge kidienje diriyo inyalo wacho ni lactose tolerant kapono no ni ok nyal to en lactose intolerant. En kaka otimore ma en kaka owuotho. Daktari machiegni mondo mi wuoth kodwa kaka chak donje del kama opogore ma ng'ato nyalo wacho ni en lactose intolerant kata en lactose tolerant. Erokamano ahinya. Picha mokwongo ondiko ni lactose tolerant. Manyiso ni lactose tolerant en ni ng'at mwang'iyo ni en gi enzyme morome milongo ni lactase. Makango omadho lactose cha ineno ka en gi dot ariyo. Mokwongo en glucose, mar ariyo en galactose. Gine magiriwore mondo gi los lactose. Sukari moro bentiere ni sucrose ma madhe mesani. En sucrose en boriwore gi fructose gi glucose en ben yore. To lactose ni en sana iyude mana e chak. Iluongo ni milk and milk products. Ata chak gi kidienje molos gi chak. Koro ka lactose ni wasemuonye kata kaka imadho chak kaka mawangodo kawuono ni kodonje e iwa to enzyme miluongo ni lactase ni chako mondo otuge mondo
otugre obed galactose to gi glucose. Opogre. Koro sama opogore gi galactose gi glucose no, to odonje e remo mayot. In glucose and wacho ni carbohydrates en mantiere malo kuchocho. Carbohydrates gin chiemo mamedo wateko. To del ok nyal tiyo kode kaka carbohydrate. Del dware in glucose form. Koro glucose ni ene mwuoyo kuome kawuono. Koro glucose galactose manyiso ni enzyme tiyo maber. Koro kose bedo digested e kanyo to odhi e small intestines kaso koro oringe remo bloodstream manyiso ni koro glucose cha lactose cha ostie del maber. Koro kwa biro kama ngama en lactose intolerant. Ofuloni ena angama normal to enzyme moro maloso lactose mapoge mondo bed glucose gi lactose enzyme no samoro onge kata samoro igole e kidieny matin koro kotin kabisa to koro ngani kata jatuwa ni bobedo gimlongo ni lactose intolerant embe omadho chak mana kaka moro cha omadho nitiere glucose to gi galactose koro samango chagni omuonye kodhi small intestines to lactase onge moromo manyiso ni koro okotugre diriyo to samoko tugre diriyo no lactose cha onginore chando del mondo otikode koro bokale small intestine koro kodonje large intestine kind koriwore gi milongo ni bacteria osebedo kwa wuoyo kuom gut microbiota manyiso ni large intestine siri bacteria moko mabeyo to gi moko bende ma ok beyo koro koriwore gi bacteria go ema koro botemo mondo gol acid kuome ywayo pi kuome to sama mago timore koro iwinjo ka iyo kuot mano symptom mokwongo iwinjo ka idwaro diarrhea mang'eny kendo iwinjo ka bendi nausea ng'ani bende samoro enya ogolo gas mang'eny koro mago eko e symptoms ma collection meke symptoms mang'ama omadho chak bang' dakika 30 kata saa achiel kata seche ariyo kobedo gi symptoms go to anyalo wacho ni ng'ani endi en lactose intolerant to komadha chak ma symptoms go kobedo to wacho ni en lactose tolerant. Kapod mantiere picha ni Dr. Phoebe kendo nyiso malongo ni seche ma ng'ato nyalo bedo tolerant kata ng'ato tolerant to kobed kod chandruok seche ma madho chak to waneno ka ombich matindo ka sukari gidonjo e del manyiso ni gionge e ombich madongo to koni waneno ka gima gidhi ma gichopo ombich madongo ma inyalo ne chembe gi kate uko maduong' koso mane matimore kanyo koro gimatimore kae ofuloni nitiere gimluongo ni lactose malabsorption. Koro lactose malabsorption ni eno biro ka koro lactose osebedo intolerant yani small intestines osetamore mondo tugre. Koro ka ok otugre to biro kalo small intestines kodonjo e colon. Emo mineno ka pod onginore mang'eny e colon. Koro mano ero malabsorption mar lactose ni ma koro biro bedo koro banyiso ni lactose ni eno kala kaka en ni nyakang uwoge oko nikech del otamore kaka nyalo tuge. Koro e large intestines kanyo modhi kelo nwa shida miluongo ni lactose malabsorption. Lactose malabsorption gi lactose intolerance samoro itiyo godo mondo ofulre kanyakla lakini gipogore. Lactose intolerance kelo lactose malabsorption. Nikech koro ka small intestine osetame mondo enzyme lactase cha samoro onge kata samoro tin ka ang'otame mondo tug lactose cha to obro kalo kodonje colon. Koro kama donje large intestine cha podena na kamano to koro oywayo pi samo oywayo pi cha to diarrhea timore samo oywayo pi cha to koro bende okelo bloating to bacteria cha ka gitugo kuom lactose ni bende gikelo gimilongo ni gas kata mana gas mang'eny kata mana acidity e stool koro mane mo mineno ka pod in lactose intolerance pod okala e small intestine kaka nencha to lactose tolerant ineno ka ni iti katika kode e small intestine mosebedo absorbed koro okochako chendi e large intestine mondo okelne jatuwa ni endi symptoms malabsorption gi intolerance gi kelo chandruok duto te e ich makmana ne achiel emanyalo kelo nyawadgi manyiso ni pogruok malich ka en pogruok maliche malabsorption ka achiel kod intolerance enamo pogruok madung mantiere malabsorption in gite gin gimoro achiel to lactose intolerance ema kelo malabsorption nikech ka chiemo osekalo ka chak mango madho chak okalo e small intestine ma ok obedo digested maber to bro dhi e large intestine kaso kelo malabsorption manyiso ni koro intestines the large intestines oknyal kawe oknyal absorb nutrients mantiere lactose cha mondo konye koro odonga kamano koro oywayo pi mang'eny oywayo gas ema koro kelo symptoms like nausea ich makuot gas mang'eny kata mana diarrhea koro lactose intolerance kod lactose malabsorption itiyo kod kanyakla lakini lactose intolerance ema kelo lactose malabsorption lactose malabsorption symptoms ema wacho ni koro kain kod gito koro iluongi ni in lactose intolerant ilere maber
mokalo. Kata kamano ka otenore kod ka bete kuma bede kaka jagweng to ato gidwa chal mana gimoro achiel en mana ni achiel makelo machielo kaito ranyisi gi ema biro nyiso ni ng'ato en intolerant. Tiende ni sukari mantiere chak nitiere kaka ok pogre e dendi maber kaito koro ok odonje remo kaka dwarore. Kendo mano be samoro jomoko confuse gi milk allergy. Milk allergy fulo ni nitiere proteins mantiere chak ma immunity marok nyal tiyogo maber. Koro milk allergy kawa madhe to koro ken lactose en protein whey kata casein. Koro en ka ng'ama nigi milk allergy ko madho chak to koro dende ile samoro kata mano fuolo samoro symptoms moko babiro la koro lactose intolerance opogore gi milk allergy. Allergy mar chak en allergy to proteins. Lactose intolerance en absence mar enzyme lactase manyalo tugo lactose cha into glucose and galactose mondo dendo yude mayot. Imulo nwa kata ni ka pono ni ngato neno ranyisi moko babende podi bomulo nwa mathoth mokalo obro wacho ni nyaka beni entiere ko en intolerant en lactose intolerant kaito iwacho nwa kata iwacho ni tok dakika 30 to allergy nenore bang dakika di kaka to sema do chak. It is aroma between 30 minutes to 2 hours that the gi seche ariyo. Koro emani koro milk allergy to tek mondi wash ni en chak ni ket samoro nyalo bedo allergy meke gik moko mang'eny. Koro ka watigi mlongo elimination diet kata kwa kao history to mago ko nyalo konyo mondo wang'e ni en allergy mar chak koso en lactose intolerance. To lactose intolerance en opogore. Milk allergy bire e ngozi kata skin kata mane chest. Lactose intolerance en no affect the gastritis age. Koro symptoms beke bloating okibido mano gi allergy, symptoms beke diarrhea, symptoms beke nausea kata mana gas mikado mang'eny. Nikecho mulo chak angwa milk allergy be mana matino. Wacho ni ranyisi ne nitiere pien del dendi nyalo ili gango kendo manya timore. Samoro kata mana chest congestions, hives, jomoko bende wenge gilo. To milk allergy en a bit of life threatening samoro ka ok ofwenye chon. Opogore gi lactose intolerance. Symptoms beke lactose intolerance nyalo bedo managed kaka bloating gimoko gweko. Milk allergy eno yudo jok man allergic to protein mantiere e chak. To sana en protein mantiere e chak mar dhiang'. Mantiere inyalo bedo gi allergy mar chak dhiang' to mar diel tionge go. Mar miyo tionge godo. Koro kwa wuyo kuom lactose to wuyo kuom cha dhiang', cha diel, cha ngamia. Gite gin gi lactose. Okoro wakiti kita ni chak mag le. Chak meke le. Tok mar dhiang' gin mag lete. Gin meke lete. To emanani mar cow ema dominant ema jionge mang'enya ye. Ero kama na yenya dwani wakau yoyo Dr. Phoebe ka waduogo tadwani mondo mikoro wang'e ne ranyisi hiye maka ng'ato neno to nyalo wacho ni en lactose intolerant. Banga matin nyakora Ramogi Jwanga ibonyo ranyisi gi samoro kimi nyathi chak to nitiere gik mineno kuome kati no won kimadho chak nitiere gigo ma samoro neno kuome seche mwaka uyo ni tudri kodwa Facebook page wa en Penj laktar wayawe kido daktari biro duoko penjo go duto te kikidhi mabor kikisudi. Wakelulu wende magpuoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore ka achiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Bena nyalo mea kai Be ntinga tangata ma inenge pitch nigo. Kare mama her paramo heri ahinya. Mama her bendo heri. Un ji ariyo no ubire dalana kae mondo ulima. Dongu salima.
koro unyalo dhi nikech giseche gi adich. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. From tropical brands. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Lactose intolerance. Iwinjo kaka Dr. Phoebe Olere kod milk allergy, bende iwinjo kaka Dr. Phoebe Olero. Gin chandruoge duto te mabiro kokalo kuom chak. Thothne gin chale, onyalo bedo chadiel, onyalo bedo mar ngamia, onyalo bedo chak mora mora mar le. Mak mana ni chage joma mine ne nyithindo to kendo chandruogni onge godo. Allergy opimo no kaka chalo bire pien del, to intolerance thothne eno chando ich kendo biro kod ranyisi mopogore opogore. Kane pok wakawuoyo ne wawinjore ni ka waduogo to wang'e ni ranyisi makineno kata kimiyo nyathi chak. Tinyalo chichi ni nyaka bedie ni en lactose intolerant. Gin ranyisi mage. Dr. Phoebe bro lero achiel kachiel okang' kokang' mondo mi oganda wa ong'e wachni maber. Erokamano Nyaruthi, wache maber kabisa. Lactose intolerance en kendo ok omak nyithindo matindo ahinya, matin ni higni 2. En wadhi ng'iyo causes kata mana types bang'e. Koro kidwa ng'eyo mokwongo en ni bang' ka isemadho chiemo, kisechamo chiemo man gi chak kata mana chak, to nitiere diarrhea. Diarrhea ni biro nikech kaka niwacho ni lactose cha ong'inore kaka owuok e small intestines cha, otamoro okopogore diriyo, koro pod ong'inore kowuok e small intestines kokadho nyaka large intestine. Sama odhi e large intestine cha, odhi temo mondo yua pi, nikech koro del temo mondo otem kaka nyalo tuge. Koro sama oyua pi mang'eny cha to okelo gimiluongo ni diarrhea. Diarrhea en oko ma rep kendo mabiro mang'eny. Koro mane momiyo iyudo ka nitiere jok man gi lactose intolerance kata bang' madho chiemo man gi chak nyalo bedo gi diarrhea. Kendo ginyalo bedo gi gas kata mana ich makuot. Ich makuot ma bloating, ka kudo balloon tijo ka eat tek kagima balloon moro okuot e iye kanyo ero. Mano biro nikech koro lactose cha osewuok e small intestine, koro okotugore odhi e large intestine. Koro kanyo bacteria nitiere moko ma kendo chako temo mondo ochame kata temo mondo ogeye kendo mondo opogre. To koro sama bacteria go timo kamano gigolo acid kata mana gases ma gigolo mane makelo bloating. Nikech kadine lactose ni e small intestine obedo separated, dine okochope large intestine. Dine owuok e small intestine to donje large to odie bloodstream to ikonye del. To koro nikech okonyore ka nikech lactase enzyme mapogo gi okochopo, koro mano kokalo kanyero to nyalo kelo mondo obed gi bloating nikech bacteria mantiere ei gut. Wasebedo kwa uwe kwa gut microbiota, wacho ni nitiere colonies meke bacteria modak e ich. Koro mano nyalo kelo gas mawuok mang'eny kata nyalo kelo bloating. Kendo koro bende nausea, kendo biro nikech gas mang'eny. Chuny mating'ore, idwa winjo kidwa ng'ok, mano bende nyalo biro. Koro mago ranyisi ma wakaka waneno kata mana allergic rash no, to nowacho ni sana eno biro nikech milk allergy. To some cases moko bende nyalo bedo ni lactose intolerance and milk allergy nyalo bedo at the same time. Yodo ng'ama nigi allergic to chak to kendo en lactose intolerance. Koro nyalo biro gi
gi skin rash. Kana sana en bloating, diarrhea gi abdominal pain. Samantire abdominal pain gi cramps gi kwen gases kato gi acids ma large intestine. Koro combination mag symptoms gi te en wacho ni intire gi ngani intire gi lactose intolerance nikech lactose cha obedo malabsorbed e large intestine makoro kelo symptoms ma wawuoyo kuom gini. To yot ng'eyo nikech banka isemadho chak kata obed chak chieo, obed cha apuoya, obed chiemo man gi chak kata mana dressings moko ke salad yudo kantire chak eiye, chiemo makameko baked kaka cakes, pancakes kata mana crepes, spaghettis moko ntire makisomo yudo kantire lactose, ondik ni curd, ondik ni cow's milk kata whey gite mago lactose. Koro kichamo chiemo man gi chak to symptoms gi biro ga bang nus dakika to seche ariyo. Koro achiel kuom yore ma daktari ng'eyo godo ni in gi lactose intolerance obro penji ni to bang chiemo mane kisechamo ang'o ma iwinjo ka gigi timore. Koro mano bro keto diagnosis bedo mayot. Kane wachako kidieny mar ariyo ni Dr. Phoebe ni lero nwaka moro kacha ni thothne okochan nyithindo mantiere bo higni ariyo. Adwa ni mondo mimiyo imul na nyithindo mantiere bo higni ariyo gimomiyo kata kapono ni gin intolerant to ok bi nyisore kata ok bi ng'ere. Ang'o timore ne nyithindo mantiere bo higni ariyo to ang'o timore tok ka nyathi osekalo higni ariyo kadhi nyime momiyo koro ranyisi gi nyalo neno. Erokamano Ruth, nitiere kidienje mopogore meke lactose intolerance. Mokuongo iluongo ni primary lactose intolerance. Ene mong'eny kabisa. To kendo eni yudega from adolescence to adulthood e kifwenye. Nikech kaka wamedo dongo e kaka enzyme mar lactase cha dogo bedo matin. To enene at the tip mar small intestine. Manyiso ni oyot mondo olal kendo oyot mondo odog piny. To kata kamano ber mondo owach ni oken jite mangi lactose intolerance mabiro golo symptoms gi. Tine jomoko mangi lactose intolerance to levels mar dende nyalo handle masamoro symptoms gi ok nyal biro. Koro primary intolerance ene mo affect ji mang'eny. Data kata statistics wacho ni over 60%, Kenya kaindi over 40% meke ji nigi lactose intolerance. Koro after 2 years kaka wamedo dongo e kaka lactase cha dok piny. Nyithindo matindo pod lactose miyo ma giyudo immunity kuom mama nikech breastfeeding. Koro bang immunity koserumo koka lactase cha dok piny. Mar ariyo en secondary lactose intolerance. Maofulo ni enobiro ni kakoro small intestine obedo damage gi tuoche kaka gastroenteritis kata mana kabundi small intestine okuot kata celiac disease kata kantire yedhe moko be mimuonyo manyalo tugo intestines mondo oyud tuo kata mana ulcers kata mana thieth moko kaka chemotherapy motarget bundich kata radiotherapy motarget bundich. Koro sama bundich cha oinyore, small intestines ko oinyore to ok gibi golo lactase mayot. Kech wacho ni lactase oinyore at the tip of the villi. Koro ko gimatin motimo intestines to nyalo miyo mondo bedi. Mar adek nitiere gimilongo ni congenital lactose intolerance. Ma indi koro inyuolo godo nyithindo. Inyuolo nyathi ma onge gi autoimmune disease makoro lactase cha ok dongre mabe. Iluongo ni developmental lactose intolerance kata congenital lactose intolerance. Koro ma indi eto konyal bedo reverse ges nyathini onyuole from birth onge gi lactase throughout nikech developmental. Koro ma indi ok nyal bedo reverse manyiso ni en koro dhi dak gi lactose intolerance for life. Lakini mang'eny kabisa en primary lactose intolerance to enobiro kaka wamedo di madong. Paro fulo ni ng'ato nyalo nyuol ka madho chak maber to koro bang'e kochopo adolescence to koro kendo intolerance chako biro nikech enzyme mar lactase cha dok piny kaka iga medore mbele. Ilere malongo kendo ilere maber mokalo agiro ni oganda wa winje. Kama dwani mondo miaduoki e chien matini wacho ni thothne ka wang'iyo kidieny mokuongo primary. To higni ariyo koka onyalo chako neno. Atene ni ka nyathi nitiere bo higni ariyo to pod rateke mag dende kowuok kuom min gi pod otegno mokalo. Manyiso ni pod waboduoki chien e weche mag exclusive breastfeeding. Awinjo kigo tiende ni igeni mano kuba waero weya inya Ruth. Koro exclusive breastfeeding ni koro miyo immunity mar miyo kalo kuom nyathi mana kaka no kalo kuom nyathi ka nyathi ntiere ich. Koro iyudo ka tuoche mang'eny kata gik mang'eny miyo cha geng'o ne nyathi. Koro kata mana lactase entiere gi lactase morome samo nyuole kendo entiere gi lactase morome moyudo kata mana from process mar breastfeeding. Koro kodongo to koro lactase go enzymes dok piny bang' higni ariyo. Emulongo primary
primary lactose intolerance eno yudore sana nyithindo ma adolescents gi adults to ok ong'eny anya nyithindo matindo. Nyithindo matindo gi mak thoro yudogi mana kopodi nitiere congenital lactose intolerance manyiso ni eno nyuole ka onge gi enzyme cha ok gol kata matin. Koka mano to milk allergy ma sana en ka cow milk allergy ka nyithindo makore miyo cha mar dhiang bang' dweche 6. To nyithindo mok dhodh kata matin. Nyithindo mok dhodh kata matin gin gi lactase morome. Gin gi lactase morome sanyuol. Gin gi lactase moromo gi sanyuol e dendgi. Awinjo kimulo kata weche mag samoro nyathi inyalo nyuola ka en onge gi lactase ni onge kode completely. Debede ni tere jomoko ma bende gini nyalo kalo kuom jonyuol tende ni en gimoro manyalo wuothe anyuola koso. Utafiti potimore gima luongo ni congenital lactose intolerance. Iyudo ni samoro lactose intolerance di kongi history tiyudo ka janyuol moro achiel ka ne onge go mana kaka allergies bende kalo kuom jonyuol kata mana chronic illnesses moko bende kalo kuom jonyuol. Koro utafiti yudore ni sani bende ka nitiere nyithindo kata mana parents mantiere gi low lactose kata mana low lactase enzyme to ginyalo nyuolo nyithindo ma bang'e bende develop. Kore mana achiel kuom gik makelo primary lactose intolerance to oken kende. Koriwore gi gik moko kaka aging kaka waneno noendi to kendo nyithindo bende monyuolo gi kilo matin kata mana premature iyudo ka pok lactase chande poko develop maber eno develop bang'e. Koro mago be nyithindo go nyalo bedo gi digestive problems to gi disorders kaka nowacho tuoche meke celiac disease, gastroenteritis, gik machal kamago ma affect bundich. Parne giuru kata ging'eyo gigo manyalo miyo ng'ato bedo lactose intolerant. Aneno kikelo nwa picha ka kikete yo machuok moro nyalo wuotha kodwa matin kendo ka wasudo kapok wadhi e kidienye machielo mar twakwa makawuono. Okay. Koro ma wantiere kaendi wacho ni ere gima kelo lactose intolerance. King'iyo mokwongo kata iluongo ni genetics kata mana family history. To sani wacho ni utafiti yudo ni kaponono lactose intolerance ni ikale kuom jonyuol kadhi kuom nyithindo. Mano utafiti matimore to nyalo bedo adieri nikech kata kwa yudo group mar allergies, group mar chronic illnesses kaka diabetes, hypertension ng'enygi gin ga gi genetical gin gi genetic kata gikalo kuom jonyuol ka gidhie nyithindo. Mar ariyo en nyithindo minyuolo gi immature digestive system kata nyithindo minyuolo gi kilo matin konyuole premature manyiso ni nyathini ne pok ochopo kilo moromo mondo onyuole. Koro sama mano timore to nyiso ni lactase kata mana small intestines via villi pok olosore maber. Koro nyathi ma kamano nyalo bedo gi lactose intolerance. To lactose intolerance mano nyathi kama kamano kako medo dongo e kaka intestines kanya manchua kendo koro bang'e kobedo manage maber to lactose intolerance to be lala kuom nyithindo gweko. To aging be wacho maber ni ji mang'eny nyuolo ka onge gi lactose intolerance. Lactose intolerance biro bang'e kaka wa age nikech kaka age medo dhi mbele e kaka lactase cha dok piny. To kaka ne wawache nitiere ji mantiere gi lactose intolerance to onge gi symptoms nikech enzyme cha kata kobedo no wuok bedo produce matin to en kiwango manyalo konyo mondo o digest lactose cha obed glucose gi galactose. Kata mana galactose ma wacho ni embe pod odhi kale liver mondo obed glucose nikech dendwa dwaro glucose. Carbohydrates malo cha en tiyo mana kode kaka glucose mana kaka proteins itiyo godo kaka amino acids. Kaso kaendi maendi be gut disorders wacho ni nitiere tuoche moko ma nitiere oide ombich ka to nyalo ombich matindo kata small intestines to nyalo cause lactose intolerance. Nango nikech enzyme mano wacho kuom lactase cha ene dho via villi mantiere e ombich. Koro manyiso ni oyot mondo ka gimoro timo ombich to olal kendo oyukore mayot. Koro tuoche kaka celiac diseases, tuoche kaka ulcers kendo bende nitiere aina meke thieth moko kaka radiotherapy kata mana chemotherapy, tuoche thieth meke cancer makoro nyalo tugo mondo intestines obed maonge gi lactose, obed maonge gi lactase manyalo go digest lactose intolerance. To ber secondary lactose intolerance any sama underlying condition no bedo othiedhi koka mano kata mana tuo mantiere no kothiedhe to kendo small intestine dhi chak chango ma lactase enzymes cha kendo biro. Gima ok nyal bedo corrected en kind genetics kind koro developmental kata mana ka nyathino onyuol maonge gi ability mar golo lactase to koro mano ng'ama bedo lactose intolerant for life. Gik makele opogore nyiso wakacha genetics kapo ni nyathi onyuol kod ratil matin mar del matin nyathi achiel ni kako medo dongo thuolo ne mar bedo intolerant bende medo bedo ka tentiere kod tuoche moko bende onyondore kuom ng'at achiel makoro to kapo ni wachede kod cases ainago
Ang'o matimore? Kantiere combined conditions go to nyalo mana bedo managed. Ka wacho ni ka nyathi ma wacho ni for example en gi milk allergy to en lactose intolerant to en all gigo inyal koro nyathi ni koro wa eliminate chuth lactose. Wanyalo eliminate lactose mar dweche moko to bange koro wakele wadoke mos. Nikech lactose gima ober godo kata gima duong mantiere I chak ma indi to wan gi yogurt ni omede rangi matin koro en strawberry. Gima chak ber godo del en calcium gi vitamin D. Manyiso ni okonyo mondo chogo kata mana lekewa obed motegno kendo mondo obed strong. Koro nyathi ma obedo gi combined challenges gi inyal manye alternatives moko kuma nyalo yudo chiemo man gi calcium to obede chieng moro nikech sub-Saharan Africa kod wayudo chieng. Samuyudo calcium or rech michamo ichoke ni kaka koido kata mana chege moko ka almond milk ntiere alode moko bende spinach broccoli liver gin kata tong gimbe gin gi calcium moko matin manyathi makoro ok nyal chamo chak kabisa ni nyalo konyore to mogik ka onyalo dhodho chamio to dhodh exclusively madweche auchiel to endelea kata mana 2 years and beyond. Gimoro moro mantiere gi berne nyaka bed gi rach ne chak bera chutha to kaka ni wacho ni aging tiende kaka ndalo medo sudo e kaka thuolo mar bedo intolerant bedo malo. Chak achiel ni kotende kod penj laktar ni watimo kodi e boma ma Kisumo ni sana ainya joma mine onego beni madhe kotende kod choke joma mine kaka medo bedo mayot kaka ndalo medo sudo. Ngato en intolerant choke ne bende medo bedo mayom kaka omedo bedo maduong. Gik moko mane wawacho kaduto te mine mapeka kod gik makamago kata kamano we kanyo mondi wabumule kaka wanyalo thiedho kata kaka wanyalo manage lactose intolerance. Bendo bedo ka kod cases ma ngato obera kato apoya nono en intolerant. Bedo cases mangeny apoya nono obedo intolerant kendo pod wadoka doke gima kelo lactose intolerance kendo iyudo ni atamalo pra beach gi wiye mar jok mabedo lactose intolerance ne okonyol gigo ochakore mana bange ewi dongo. Koro gima kelo gima na mokwongo en lactase ka kodok piny nikech en gima lactase no kaka wamedo dhigige kaka kiwango ne bende dok piny. Samoro bende ng'ano yudo tuo moro ma affect bundie ma kata ulcers celiac diseases gastroenteritis kata mana kuot ei nyombich. Samoro bende thieth moko kata yedhe moko manyalo kelo corrosion e intestine kaka ma for example tiogi antibiotics muda mang'eny. Wasewacho ni antibiotics ober to kuti kode mang'eny to nyalo yweyo bacteria maber kendo bacteria ma ok ber. Koro mago bende koro ewi dongo kopo ni ng'ato romo gi gik makachal kamago to onyalo yudo lactose intolerance to ng'enyne onge ji mang'eny man kode ne ok onyuol kode. Wamake makaka nyo Dr. Phoebe ka waduogo to wang'eni kaka wanyalo manage lactose intolerance nikech wacho ni gima bedo managed. Kae to bende mulo kamoro kacha ni onyalo mako ng'ata poya tiyo kod antibiotics kuom thuolo malach mokalo dhi yweyo bacteria mabeyo nyaka gima richo e ich ka am. Okang' mane minyalo tiyo kod antibiotics to kapono ni ochopo kanyo nego beni weyo kuom thuolo marom nade mondo mi kikokelni chandruok magno mi ibedo intolerant waka uyweyo. Seche mwaka uyweyo ni tudi kodwa SMS nitiere e screen mari nyalo tudori kodwa Facebook page en Penj laktar mondo mi penjo duto tema nyalo bedo godo Dr. Phoebe biro duoko. Kik dhi mabor kikisudi. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani ndi ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama siwe. Winjane, ung'eni un ji ariyo nubire dalana kae mondo ulima. Dong uselima.
koro unyalo dhi nikech giseche gi adich. For KPLC tokens, bila charges, only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. I'm not broke, Bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient measure of value to qualify my mobile wallet to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial *811*402# to get cash flow. Ule jambazi mkora atajaribu kutumia silaha. Huyo ni ile safari ya one way. Jatend migao mararita Kithure Kindiki korogolo chik ne obila ne gijonjore mamonjo tesendo bila e pachoka. Abut mawinjo ywak mar jod bura moko mane duond bura mar ODM dwaro thicho oko podomako ni ok nyal riembgi e duond burano. With this reshuffle, I believe we will increase pace and we should be able to serve our people in Migori County in an improved fashion. Gavana ma Migori otimo lokruok ne jotend migepe mar piny owacho higa achiel nyaka ne ocham muma. Machiegni kendo penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne Dr. Phoebe Pomono wach mar antibiotics. Mabende thothne ng'ato wacho ga ni nawinjo ka yamoro chanda adhi anyiew antibiotics. Tere antibiotics mathothne ji nyiewa. Wacho kacha ni kikinyiew kendi. Bende kinyiew kata komigi laktar to wach ni muonye ndalo 5 kata ndalo 7 kiki extend mulna kar antibiotics ka kod chandok monyalo keto e nyambich mangno minga to bedo intolerant kod kako nego beni rito seche ma imadho antibiotics. Ero kama na inya Kenya kaindi wasebedo gi problem mar antibiotic misuse. To antibiotic misuse no biro ga nikech tuoche ikelo gi gik mopogore, nitiere fungi, nitiere virus, nitiere bacteria gi pathogens mamoko. Tineno ka samoro tuo mikelo gi virus symptoms ne chalo gi tuo mikelo gi bacteria. Koro waero ringo kao antibiotics e duka kata mana ka wadhi hospital kitero nyathi, daktari nyisi maber nyathini ok en bacterial infection to insist ni nyaka ne augmentin nyaka mi antibiotic moro ikineno ni nyathi. Koro misuse no ero nyalo bende cause nikech ibo bedo kimonyo antibiotics to bacteria maracha onge, koro oyo bacteria maber, bacteria marach be. Kendo tiyo gi antibiotics mar thuolo malach moloyo kaka ne daktari ondike. Kendo tiyo gi antibiotics ma self prescribe ni dikendi to imuonyo kendo be nyalo kata mana kelo problem bange kako rituo mar adier to koro dendi osebedo resistant ne antibiotic cha koro kelo problem. Koro ber mana ka wa stick to prescription mar daktari kendo ber ka wa thiedho tuo kaka dwarore. Ka en bacteria to amuonye mana antibiotics. Ka en virus to kik wakete antibiotics. Antibiotics go yueyo bacteria maber kendo yueyo bacteria marach. To nyalo kelo ulcerations e small intestine. Sama ulcerations no timore to fulo ni kata mana enzymes kaka lactase ka kuro bedo affected. Enango mongo nego beni ngato timo mondo mikiko bed kod chandruok mar nyimbich matindo mangno mi ngato bed intolerant seche ma otiyo kod antibiotics. Kuom ranyisi antibiotics odhimo yueyo bacteria kaduto te oyueyo gimora mora makoro intestine ombich matin nyalo bedo kod chandruoge mang'eny. Ere kaka inyalo ritori mondo mi at least cushion kata irito ombich matindo mondo mi kik kel chandruok.
chandruok. Ombich matindo wacho gani mondo wa kaka wasebedo kwa puonjore kai ni mondo wa protect the gut microbiota. Wachamo chiemo man gi probiotics to gi chiemo man gi prebiotics. Prebiotics e chiemo probiotics. Probiotics gin chiemo mobedo fermented foods kaka yogurt, mala, ntiere nyuka mobedo fermented, ntiere chapuya gi ber gi nyombich. To kendo prebiotics oko gin kaka fiber foods kaka olemo gi alode. Koro kwa chamo chiemo mago to watero piny chiemo man gi mo mang'eny, waketo piny chiemo man gi chumbi mang'eny, waketo piny chiemo man gi sukari mang'eny, to wachamo chiemo ma mainly ai puothe to gi probiotics, to wanyalo konyo mondo microbiota, gut microbiota cha ndalo mwonyo antibiotics kata mana bang'e konyo mondo healthy bacteria obed mang'eny moloyo unhealthy bacteria mantiere e nyombich. Mato kamo antibiotics ber ka tiere ka kirito ombich. Waneno del kwero chak kata bedo lactose intolerant, wamulo kacha milk allergy, waneno kacha gigo mamiyo del nyalo kwero chak kata del tamore chak momiyo ng'ato bedo intolerant. Wadwa ng'iyo kaka koro wanyalo deal kod gigi nikech nisewacho kacha ni wa manage gintiere kaka wadaka kodeka to nyaka wangi kaka waduoke chien mondo wiki kokel chandruok mang'eny matamre gino nikech kapo ni ng'ato diewa inya kata nyathi diewa inya wang'eyo chandruok ma diep kelo. Intiere kod ich mokuot satega supong'o iyi, itiere kod chunyi lewi sate kod weche makama utene ni wito gik mang'eny seche ming'ok cha, iwito pige, iwito chumbi mag del, iwito chiemo, chandruoge gi ng'eny mokalo. Daktari, wadwa ni mondo mwang'e ni kaka wanyalo manage ponono ni onyuol nyathi ma enonge kod lactase kata matin. Konyuol nyathi ma onge kod lactase kata matin, gimokuongo manyalo konyo en ni wanyalo eliminate lactose foods. Lactose foods gin chiemo kaka mantiere gi lactose eigi. To samoro ng'eny gintiere kata mana hidden lactose kaka donuts niendi onyalo bedo no ken chak to otede gi chak to ketne toppings bende meke ice cream. Nyalo ting'e malo matin. Okete toppings meke ice cream nyalo neno kanyo ero. Koro mano ka en ng'ama lactose intolerant nyalo weni kika madh chak to adhi acham donuts ni. Samo chamo donuts no podo yudo ice cream molos gi chak kendo podo yudo donut bende molos gi chak. Koro gimokuongo minyal tim ne nyathini en golo chiemo man gi lactose e diet ne. To kwa golo chiemo man gi lactose e diet ne kata mana jok monyuol ma onge lactose to wacho ni kik wagol chuth. Nyalo golo maybe for dweche 3 kaso bang'e duoko achiel ka i observe. Mar ariyo nyalo dhi imanyo gimiluongo ni lactose free foods. Ntiere lactose chak achiel ni, ntiere lactose free milk. Begine duka. Yogurt achiel ntiere lactose free yogurt. Ntiere chiemo mang'eny ma pod iwacho ni lactose free to gina chak. Wanyalo kendo manyo alternatives meke chak. Ntiere rice milk, ntiere almond milk, ntiere chak moko bende ma wanyalo madho ma onge gi lactose e iye. To kendo wanyalo manyo alternatives ma koro ka wagolo lactose di chuth. Wawacho nango ere kaka nyathini kata ng'ani pod boyudo calcium nikech calcium ka ok wachamo maber kaka wapuonjore joma miyo koko cham calcium maber nikech wawacho ga pile ni ng'ama miyo man gi ich ber ka umadho glasses 2 kata 3 e odiochieng'. Onyalo bedo glass mar chak ma fresh kata mopoto. To ka en gi lactose intolerance to koro watim nango. Koro nyaka wamany kaka wayudo chiemo man gi calcium nikech kaka wamedo dongo kaka bone density bende bedo mayom. Sama chogo yom to otur mayot. To sama otur mayot osteoporosis jachendo. Koro chiemo man gi lactose man gi calcium wacho kaka omena, chiemo man gi bones, alode kaka spinach, kaka broccoli, wacho chiemo kaka liver, wacho chiemo kaka tong'. Tiro alternatives gwe kontiere kendo almond milk, rice milk, very high levels of calcium so and 0 lactose. Koro mago bende nyalo konyo ng'ama miyo kata mana jatuoni kata ng'ata ma deher mondo yud calcium to okonyal madho chiemo man gi lactose. Thothne ka wadonje duka Dr. Phoebe, lactose free milk beche tek ga. Nikech ang'o? Ang'o miyo beche tek nikech adier kaka almond milk. Kineno almond milk lita achiel, odhi biro kata siling madhi mana 600, siling 500 gi wiye. Mano lita di, lita achiel. To moko ginyalo yudo kata gi 200 gi wiye, 300 gi wiye. Ang'o miyo lactose free milk beche tek? Nikech okale through process mar pogo lactose glycogen to glucose. Kendo kiyudo lactose free milk to en kimadhe to joko meat. Omili nikech glucose cha ni en free. Glucose ni kanyo free, gi galactose gin free koro sukari cha ng'eny. To lactose poko tugore. Koro gibedo bei matek nikech yudo gi ok yot kaka almond
mondo milk no mondo yud almonds owuon mondo losi ok pidh gi Kenya kaindi ipidho gi e pinje maoko koro mane momiyo bech nyalo bedo matek koro wacho ni kinyalo reduce levels meke chak to kaka mano to many alternatives ma inyalo tigodo to bende sani nitiere yath ma inyalo muony over the counter ma nyalo konyo mondo enzyme cha obedi iluongo gi ni enzymes inyalo muonye as a droplet kata mana as a tablet kapok imadho chiemo man gi lactose koro inyalo take just a drop of lactase to imadho chiemo man gi lactose to koro dhi konyi mondo chiemo cha obed digested giyudore mayot pimno wachi yadhni giyudore mayot Dr. Phoebe kachiel kod lakteche mathoth ma wasewache penj laktar okondikoni giyudore mayot tiende ni daktar mondo wanyiew yadhni kendwa Tamana lactose intolerance ok ber kai diagnose kendi. Ka wasepuonjo jowinjo joneno wato ng'eyo symptoms to ber kendo ka gibedo piny kendo gi daktari. Nang'o nikech symptoms ma wacho gi kendo nyalo bedo ni gin symptoms meke tuoche moko. Kaka ulcers bende bor kelo mana cramping ich maremono tuoche moko nyalo bedo gi bloating koro kibedo piny gi daktari mokao history mokao symptoms gi mopenji a few things motim test nitiere test manyaka tim bende Ruth mondo oyud ni lactose intolerance nitiere kata onge mokwongo iluongo ni hydrogen test ma daktari bokwayi mondo imadh chak kata chiemo man gi lactose bang' 30 minutes to ibro pim breath kata mana hydrogen ka lactose digest maber to hydrogen no ok bi bede breath kata mana muya mwayueyo koro ibo kodo balloon to ipimo hydrogen levels kanyo koro ka hydrogen go ng'eny mano manyiso ni lactose cha ok otugore maber nitiere bende lactose intolerance blood test en koro ipimo remo bang' kose madh ka en ibedo maonge chiemo ma 8 hours nyalo fast the whole night kata gimimadho mokwongo en chak kata mana mala kata yogurt to koro bang' 30 minutes 2 hours to ipimo the glucose test ka glucose no okoidho to manyiso ni glucose cha okowere i lactose koro nyalo bedo lactose intolerance tire moro test moro be iluongo ni stool acidity en itiyo kode gi nyithindo nyithindo samoro kaka nyalo blow balloon nyalo bedo matek koro e stool chande acidity cha bacteria mane gore e large intestines cha acidity samoro nyalo kalo nyaka e stool kata mana e oko koro mago te ok en diagnosis minyalo timo kendi koro ka daktari yudo ni adier in need lactose to ok inyal tolerate to nyalo prescribe ni enzymes lactase minyalo muony kata minyal ket droplets mana matin to nyalo konyo mondo symptoms go obed matin adoni koro wang'e kaka wanyalo manage lactose intolerance diet en diet ma ka en chandruok ma waseyudo ni ng'ato en intolerant ni wacho ni mokwongo ber ka igola gola kinyalo gol chak to gol kinyalo ti kod yedhe ma itiyo godo gi to iti godo to yedhe gi onego beni itiyo godo kuom thuolo marom nade kata kaka ng'ato nyalo manage diet ne koro mar diet lactose intolerance wacho ni en del ok nyal break lactose koro manyiso ni lactose chayudore e chak koro wacho ni mokwongo inyalo manage manyo lactose free foods ka en chak to lactose free yogurt lactose free mala lactose free milk lactose free mago manyiso ni pod en chak to koro onge gi lactose mabe no wacho ni rachne samoro yudo gi ok yot kendo bende samoro nengo bedo malo koro mar ariyo bende wanyalo temo mondo wa eliminate lactose e diet to ka wa eliminate lactose e diet to lactose containing food kata mana chak nikech wacho ni lactose en chak kwa wagolo chak e diet to wa daktari kata dietitians wacho ni kik wagole for a long time nyalo gole dweche adek to bang'e kendo ichaki temo mondo introduce mos mondo ing'ane nani to be symptoms kapod dugo koso koro gionge koro mano bende is another way of managing to kendo no wacho ni alternative en chiemo mage manyalo bedo ni wanyalo chamo to pod miyowa mana benefit kech gimigorruok ne kae en calcium dwarore nyithindo matindo between 600 milligrams to minimum gi each around 1500 milligrams e odiochieng kodiochieng mondo gibed gi bone health kata mana bone density maber koro ere kaka wanyalo yudo calcium ni kata obedo ni okwa madh chak mar dhiang ilere maber mokalo bende samoro ng'ato en ga intolerant oweyo chak kuom thuolo ma opogore kata oweyo lactose kuom thuolo moro nitiere kaka magini nyalo lala kende ma kendo kiduogo ti deda ka ibi madha chak to bi bera yonge kod chandruoge gi olal kende mayot kendo mang'eny ka watimo gimiluongo ni ka secondary lactose intolerance cha ka the underlying condition cha no se thiedhi ka ne jatuoni nigi ulcers to ulcers no thiedhi to kendo koro lactase cha kendo dongo ka ne nyathi ma premature to koro ne lactase enzymes cha poko develop kaka nyathini medo dongo kaka kendo lactase cha biro emomiyo wacho ni samoro nyalo lal kende to samoro bende ok onyal lal kolo nyaka bed manage to
ka wagolo diet to kik wagole chuth watem. Nitiere bende jomoko ma lactose intolerance ni luore gi ji. Nitiere ng'at ma komadho mana chak nus glass to gimo winjo onge. Kendo wacho ni jok man gi lactose intolerance ber ka gimadho chak to gichamo kaachiel gi chiemo moko to ok ni gichamo chak lilo. For example, inyalo chamo chak ei cereals kaka Weetabix, cornflakes, imalo chamo chak to gi chiemo moko kata kaka nyoyo. Koro samitimo kamano to koro idhi slow down digestion to lactose cha bedo digested mayot moloyo kar chamo chak lilo on an empty stomach. Yolo chak lilo e to koro thuolo ni malo mokalo mondo miranyisi ka onen. Dr. Phoebe, samoro ng'ato neno ga ranyisi gi to linga go alinga, orama pod madha chak kata pod ochamo chiemo mantiere kod lactose mabende waseyudo ni gibiro e yore mopogore opogore. Ginyalo pondo nyaka e chiemo kaka yoga, kaka donut, cakes kod gik makamago. Ponono ni gini ok othiedhi, modhi nyime kuom thuolo malach. Bende wanyalo bedo kod hinyruok monyalo kelo e del long term. Kamano nitiere hinyruok monyalo kelo e del Ruth. Mokuongo kaka wamedo diarrhea kata mana bloating gweko, kaka wamedo diarrhea to nitiere madili ma walale del kata mana nutrients malale del manyalo kelo dehydration bang'e. Nikech ng'oni diarrhea en electrolytes ema bedo ema lal. To mogik ma wanyalo wacho ni long term kabisa en na osteoporosis. Sana kopo ni ng'ama wuoyo godo lactose intolerance ni omadho mana chak maonge chiemo moko kendo man gi calcium to chagni okonyo nikech chagni ok bed broken down mondo kata mana calcium gini ka oyude iye kanyo. Koro long term nyalo bedo osteoporosis ma wayudo ni sani en problem ahinya e kaka wamedo donjo kaka koro ka ng'ama iki osebedo mang'eny koro accident kodo matin to koro ka choke osetur to koro kosetur mondo obed repaired nyalo bedo matek. Koro wanyalo wacho ni lactose intolerance en mainly discomfort. Ok bedo mayot ka iyosiko kuot ka idwa ng'ok seche te kata ka iwinjo kidwa diarrhea seche te to sana long term en ka koro choke wa ong'ikore nikech gimiluongo ni osteoporosis. Kaito bende kotenore kod mana penj laktar, osteoporosis bende nyalo miya ni samoro bende ni chiewa chini ininda nda to kichiew tipo mana ka tiendi otur ipo mana ka badi ong'ikore nikech choke obedo mayom. Emomiyo ber ka wachamo omena to kendo jiwinjo wa kik gol wi omena. Chamo omena gi wiye. Tiere jomoko ma pod pudho wi omena. Kik pudh wi omena nikech wi omena cha otimo luongo ni omega 3 and omega 6 fatty acids. To kendo bende en gi choke ma wawacho ni edible bones makonyo mondo donje i choke mondo los calcium. Omiyo kik ichod wi omena kata fulu chama. Ero kama ninya Dr. Phoebe wach mogik miyo wagodo odiechieng' ma kawuono. Awacho ni lactose intolerance nyalo bedo prevented kendo nyalo bedo managed. Symptoms wacho gi kofulo ni ngi lactose intolerance kiwinjo symptoms ki to ber kama mondo daktari otimni diagnosis mang'eny. Chak podi nyalo madho to podi nyalo madhe kiwango matin mondo kik okel ni chandruok kata mana Kisumu hospital kata manager Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Kisumu. Amorga mar bedo kodi ageno ni odiechieng' machielo kendo kaluongi tibo biro mondo mi wagoye mbaka kotenore kod weche mag chiemo makare kaka inyalo tigi chiemo e geng'o tuoche thiedho tuoche kaachiel kod bedo kod ngima maber nikech ngima en mwandu. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. An mago kanyo nyako Ramogi Ajwang' ni kata kigolo lactose to kikigole kuom mate. Wasi ma ni chiemo mena kicho